Ogi TV, Migori. Kwaya wende nyakoro mga kaka pile wachako juma kod manyosi kendo miyo nyalo buonjo e chenro mar Masakwit. Wata nyambago choko nwa weche kendo keto wang' achiel e yo machal kod ma. Wi matin. Ni in kod wach gi jomage? Jokata. Okay, to jokata otimo ang'o ba? Utimo ni ok mara pare. Ikia kata gima gola liel, to kabiro nitok na tiwona marach. Ikoni isolo liel, kasto? Ikia kata gima gola liel, to kabiro nitok na tiwona marach. Lokuru pacho, gima kelu mana tij tedo gi tokonwa. Wa, umuoch ne jokata. Kaka umuoch ne jokata no, bende kaka nyo umuoch ne ichungwa. Alright. Bange, Gavana Manyeri. Uyudo ang'owa? Tunafurahi kwa sababu rais amekuja. Na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Ang'o? Tumepata marupurupu. Yawa. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tunafuraha. Sawa. Koro uwake kuso. Lakini mwito ni ule ule. Tuko pale pale. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya. Lakini kwa mlima una wenyewe. Wanyon Bolilo. Ruth Odinga Nyakamami, wach Kiswahili. Mimi ukaniona, mimi unaniona vile mimi niko bonge, nimetoka Kisumu kule. Kisumu wapi? Nimetoka Kisumu kule, kuja mpaka hapa. Jatelo. Ala, jo Kakamega otimang'o? Sijakuja kucheza. Inatakikana nyinyi wa Kakamega mkuwe mkijivuna, msikie vizuri. Toka ugikipiem. Mayo, aya. Josiaya. Wuod Siaya wacho ni lawe wanawa. Musa no ka ng'wech ringre koda kilawa koni gi koni ma kumoro amora madhi ten ng'wech kumoro amora monegi ogilo ten kite. Wawinji matut ahinya. Nikech gimoro achiel, an onge ng'ama ong'e chama ma support. An ji nena ka wuoyo awacho ni obedo kama lakini ok ibong'eyo. Sawa sawa. Miss Oron ni kaindi. Miss Oron. I'm the one whom I bought that phone and I gave it as my dear. Jowa. To mano nyalo bedo ni era mopoto. Kose. My advice is just for that person to read in the book of Corinthians. He will get the message of love. Bas. Onger maluor e madak. To marie bende njejore. To jok molonye go yabal tinde tiyo kod boya kata mattress. Mago e Masakwit kod Walter Nyambaga. Moso dena Mrs. Oron, dako matiyo mateka ahinya. Wadhi mbele, mond liet